tenre kod ng'anyo mosebedo ka dhi nyime. Ben neno ka nyalo nyago olemo moro amora. Adieri makende en ng'anyo madhi nyime en ratiro mar oganda. Kendo king'iyo constitution marwa iwacho ni ati teko en ma jopiny. Kada wang'iyo ji noseng'anyo ndalo ariyo mokadho to nyoro iwinjo ka giwacho ni nitie fuondre moko kaka mar mkati gini ka gidhi golo. Koro gini en gima kodhi mbele for another 1 week kaka dhini nikech parliament en joy donated power. Matine en teko ma jopiny momigi mondo gitigo. To ka jopiny feel ni ati ok utim gima nwatero uwe assembly mondo utim. En ratiro ma jopiny be kao chik margi nikech ma gin gima en mumis donated ok en mari. Gidhi street ging'any giwacho ni wan gini ok wadware nikech sani king'iyo adiri makende ichulo tax. Jopiny wacho ni problem wa ok en ati chulo tax. Problem wa ne tax mwachulo ni ne nitie finance bill 2023. Nwachule kendo nouchuno wa kode ma ukago wago gi thuon. Pesa mane u collect for this 1 year. Nyiso ni to ang'o mane utimo mar development momiyo wachak wamedu moko. Koro jopiny wacho ni gini waol taxes gi wasechulo gi moromo. Kuongu tim ABCD nikech king'iyo kata osiptendewa yedhe onge. King'iyo skunde sani endi nyithindo ne dhi skul fee omedi. To wapenjore to fee omedi nade? To nowacho ni finance bill kata koro mosebedo finance act 2023 ne dhi konyo wach education. Be nokonyo. Nwachak wang'iyo kata kidhi hospital ma Kenyatta ka excuse iyudo ka yedhe onge. To ne wacho ni ati ka wachulo pesa udhi miyo wa yedhe udhi ndiko dakteche mano ok otimore nikech waneno dakteche koka noa e ng'anyo. Jopuonj ng'anyo. Nyithindo mang'eny dhi skul otam. Koro jopiny wacho ni gifeel ni ati jowa mane watere e parliament ng'eny gi ok tim tich mane watero gi timo. Koro en ratiro mar oganda mondo gidhi mbele ng'anyo nyaka chieng' jomo mi power ni magi donate power to otim gima gidwaro. Koro is my feeling ni ka gino dhi mbele to nyaka gidhi giwinji duond jopiny. To bende dwaro mar mondo mwang'ie kama nikech higa mokalo odiochieng' maket kod ma na nitiere paro mar chik mar omenda ma bende sani en chik mano mar higa mar 2023-2024. Naneno kanyo ka ng'anyo mamuol notelne kanyo kod kweth mano mar Azimio. Kini pogruok mane manitiere sani king'iyo kata mana kweth mar Azimio bende sani giling nyoro naneno mana ogai mar Wiper mano Kalonzo Musyoka ne nitiere gwenge mago mag Mathare. Neno mana romo mana gi jopiny ka gijiwo gi mar mondo ukwedo omenda kata ukwed paro mar